Ero kamano nyakwara mogi kuom yiero Ramogi TV otieno majaber rwakni machiegni mar yudo weche manyien mago imore biro ni achiel kachiel kuwuok e odwa mar keyo weche mar Ramogi TV. Wami weche ma osetimore chakre ne piny ru nyaka tinende ni nyakora mogi odiochieng'ni mar 9 dwe mar 9 2025 parin chieng' tich ariyo. Weche otudore kendo mathoth nitie oting'o nyaka chenro mar ng'e gwenge wa tinende ni. Kao kamano nyakwara mogi mokwongo to weche manyien madito mawamiyo pek. Doho mamalo mogik oyango ni commissioners mag IEBC kende ema ni kod teko mar pogo kiew kendo thuolo mar timo kamano pod ni e lwetgi. It's very important for the police to behave in a manner like which can inform that confidence and consent of the people. Nonro fwenyo ni atamalo 42.9 mag jo Kenya oseyudo hinyruok e lwet obila e pacho ka. Opoya ka ne yot gi joge na gi nyikwaye na koro Nyasaye no wena ngimana nyithindo kotogoyo makata sane nyithindo jakong'ichini. Kodh yamo ketho mwandu mag jodak ma East Kochieng' e Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay. Nakora mogi machiegni jaloko mara ilongo ni Elizabeth Otieno mano nyar Got Osimbo. Nyinga en George Bati. Bet thuolo matudori koda namba en 36000 Facebook Ramogi TV Kenya. Mbui mara X en @Ramogi TV KE. Ka YouTube en Ramogi TV Kenya. Bende nyalo weche nyakora mogi kifolo ana wuone Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Machiegni okil moro ochiel gi magina ching ma onegi kama iluongo ni Galleria Brook House Mantira paya Mamagadi Road e buore Nairobi. Okino yangi kaka Chalo Mbobu uchiele gi magina nyadi ng'eny gi ji ma okong'e kendo manetiyo kod apiko kaluwe. Jonego bang'e oringo ma oweyo okilno kanyo ka chunye osechot e nyamburko marke. Okino yande osetiyo kaka jakanyo e duol ma ochung'ne winjo ng'ur motenre kod duond buche mag siasa e pacho ka. Jomin karajo tim nonro osechopo kanyo mar timo nonro e wi nek magalagala makamano. Watumo na nyuala mar okil Chalo Mbobu nyakora mogi kabende wajiwo mondo nonro tim makare mariango gima ne nyalo kelo nek makamano. Kawere kod mago nyakora mogi nonro fwenyo ni atamalo 42.9 mar oganda jo Kenya oseyudo hinyruok e lwet obila ma pacho ka. Ma oyangore e report ma ochiw gi riwruok mar International Justice Mission kaka jafumbo marwa Nyakidi koro leronwa e wachno. En report mochiwa yanga kod riwruok ma ji giwegi mar International Justice Mission. Report mabende ochiwo ler e wi kit obila pachoka kod kaka gisetiyo marach gi teko margi. Kaluwore gi lipodno ma nonro mare notim kuom thuolo ma higni 2, atamalo 43 mar oganda jo Kenya oseyudo hinyruok e lwet obila, atamalo 69.9 oseneno jowetegi ka yudo hinyruok e lwet obila, kendo atamalo 63.7 nigi yie mar manyo ratiro. Kata kamano, atamalo 62.6 okosechiwo lipot e wi chal makamano kaluwore ni gin kod luoro kendo onge kod yie kuom obila. Lipodno bende oyango moko kuom gigo mamiyo obila tiyo gi teko mathoth kendo kelo hinyruok ne oganda. Gin kaka chal mar ng'ato, tich ma ng'ato timo, din mar ng'ato kod dhot ma ng'ato wuokie. Yore moyangi kaka mago ma obila tiye gi teko margi marach oting'o mibadhi gi atamalo 55.8 kod dino ne oganda e yo machiko kopuodho gi atamalo 15.1. Thorwach e kinde yengo mar lipodno ne en remo obila ka oting'ne hinyruok kod midhiero ma gisebedo ka gikelo ne oganda.
Koloso e kindego, jatend riwruoge okinde pachoka Faith Odhiambo nolero ni chal makamano ok en ranyisi makare, kendo bad migawo mar doho nyaka keto okenge makare mag neno ni buche mag obila tiyo gi teko mathoth otiek mapiyo. It is a sobering reminder that unless accountability is enforced, the cycle of violence will perpetuate itself against generations, violating not only rights but also the innocent of minors. The power comes from the confidence and the consent given by the people to the police. And so it's very important for the police to behave in a manner which can inform that confidence and consent of the people. Jokanyo mabende noyuoro nyasi mar yango lipodno nomedo ni kata obedo ni piny Kenya nigi lai makare machiwo arita ne joneno e buche mopogore opogore kata witness protection, lai makamano nyaka chwal ne omenda moromo kaka achiel kuom yore mag neno ni tich otim kaka owinjore. Bedo ni obila okaw ting' e kinde ma gikelo hinyruok ne oganda, dwaro koro nitie matiego obila makare kaka achiel kuom yore mag bero chal margi mar tich. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi omedo dhi nyime gi weche manyien. Chenro mar ndiko apisas mag obila 10,000 dhi chakore ayanga juma ni bang' duol ma ochung' ne ng'iyo weche mag obila NPSC golo lendo chieng' tich ang'wen mar juma ni. Mudho pod okwako chenro makamano bang' duol mar NPSC ywak ni omenda mar ndiko obila ne okete lweta bad migawo mar obila NPS ma ok gin giwegi kaluwore kod chik. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, ok ong'ere ka nitiere luoro ni ywaruok makamano nyalo rocho chenrono. Ywaruok e kind duol mochung'ne weche mag obila NPSC kod bad migawo mar obila NPS ewi ng'at ma onego bed kod rejista mayango nonro kod chudo mag obila nyalo rocho chenro mar ndiko obila manyien 10,000 ma onego chakore e kor jumani. Jatatije maduong' mar NPSC Peter Lelei oyango ni milome mar ndiko obila 10,000 dhi wuok chieng' tich ang'wen jumani. The advertisement is proposed to be published on 11 September 2025 with recruits targeted to report to the training college on 17th November 2025. Obila ma hapgi oleng'ore biro chako tiegruok margi e kar tiegruok mar obila ma Kiganjo e kaunti ma Nyeri tarik 17 dwe mar 11 higani. Mabiro kata doko ni osiep ma wach e kind NPSC kod NPS dhi nyime ewi ng'ama onego tel ne chenrono e kinde maduol mar NPSC to wacho ni giikore matayo chenrono e yo ma ohyanga ma onge dewo wang' kata mibadhi. Article 246 3A of the Constitution expressly mandates the National Police Service Commission to recruit and appoint persons to hold or act in offices within the National Police Service and to confirm appointments. This constitutional provision unequivocally vests the recruitment mandate in the commission. Eromo mapanda mane otim e nyim komiti mar od bura mar arita, duol mar NPSC ogolo ng'ur margi ewi gimomiyo migawo mar omenda ne omiyo NPSC $75 mar ndiko obila manyien 10,000 kata odoko ni tich mar ndiko obila en tich mar duol mar NPSC. Maling'ling' mar Ramogi TV oyango ni migawo mar omenda ne omiyo NPS $75 kuom $379 mane duol mar NPSC okwayo e chenro mar chulo apisas mag obila. Kaluwore gi katiba kare 246, tije mag duol mar NPSC en ndiko, daro, miyo kum kaachiel kod medo ngas mag telo apisas mag obila. Bad migawo mar obila korka korgi omuko e penti kare 245 mawacho ni onge ng'ato manyalo miyo chik ogai mar obila e weche motenore kod ndiko apisas mag obila. We are going to discuss quite sensitive matters, actually on matters affecting national security. I would request that if around, that you can do it actually away from cameras. Kata odoko ni romo makawuono ne en mar kelo theke kind duol mar NPSC kod NPS, romo makamano otim e yor apanda bang' ogai mar obila Douglas Kanja kwayo mondo gol jofwambo oko. Thank you, Chair. Kata odoko ni duol mochung' ne ng'iyo tije mag obila NPSC oyango ni giikore ne chenro mar ndiko obila manyien maromo 10,000 chakre dwe mar 9 higani. Mudho pod okwako chenro makamano ka onge adiera ni to ng'ano madhi telo ne chenro mar ndiko obila manyien e kind duol mar NPSC kaachiel kod bad migawo mar obila kaluwore kod ywaruok ma osebedo kind duol mar NPSC kod bad migawo mar obila kuom thuolo malach. Chris Owino,
Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Jatatije mar riwruok ma kilone ratich oganda International Justice Mission Vincent Chahali odok ne jatend riwruok okinde pachoka Faith Odhiambo ewi welo mare gi jatend piny kaka jalup jakom raput ma winjoro ta chenro mar chulo jogo mane yudo hinyruok e kinde ng'anyo. Chahali wacho ni twak onego bed ewi kaka chenro no inyalo tim mapiyo ma ok ywaruok ewi ng'ano ma onego bed e apudno. As a nation, we would not be arguing on procedure if we are agreed that people need compensation. Because the debate that we are having now is whether the means justifies the end or the end should justify the means. So the thought that I have is, if we are in agreement that victims of police brutality require or need compensation, then surely we should be able to quickly resolve the issue of how do we go about it and who do we involve. If it is a national issue, in my considered view, then we should involve everybody. We should not have a situation where we think that some should be involved and some should not be involved. We should involve everybody because it is a national conversation. Kawasuda ni doho mamalo mogiko golo ng'eto ni kuku mar duol matayo yiero e pacho ka oge kod ratiro matayo chenro mag pogo kiew kendo chenro no nyaka tamana gi commissioners mag duol mar IEBC. Do bende oyango ni thuolo mar tayo chenro mar pogo kiew inyalo mana medi ka od bura otimo lokruok ne chik kendo kwayo mag dwaro ni do chiw pache ewi okang' makamano inyalo mana chwale do gi jakom kod commissioners mag IEBC giwegi. Jafwambo marwa Lydia Okeyo nigi ler mar wachne. Doho no mamalo mogiko osebed karito gi liyo mondo chiw ler ma korka kore ewi pek ma IEBC ni godo mar goro kiew ahinya to kaluwore gi deko mar kinde ma chik dwaro ni mar duol no ne obedo kuom thuolo malach ka onge kod commissioners. Doho no nyocha ni kod weche adek mag nono kendo chiwo duoko margi kamano riwo koda ka penjo mar kabende chenro mar pogo kata goro kiew manyien mag kuonde chung ute bura kod wards inyalo tim ma onge commissioners ya PC. E duoko mare, doho lero ni duol mar IEBC onge kod nyalo mar tawo chenro mar pogo kiew ka onge kod commissioners moromo kaluwore ni chenro no inyal mana ta ka nitie commissioners kaluwore gi chike mathurka. Doho no yango ni kata obedo ni kuku mar tend IEBC ni kod ting' maduong' e tawo moko kuom tije mag duol no, chik ok oyiene tawo chenro mar pogo kiew. Ewi wachno, bende seyo ochwal kuom josiasa ma joyal bura neno ni osebedo kadonjore chenro mag IEBC kendo rocho kaka itawo weche mag yiero kod nono kiew. Doho yango ni fuok ma osebedo kanene duol no mar IEBC ema osebedo kakelo tule pacho ka ranyisi en yiero mag 2007 mano kelo nek kod hinyruok ne oganda mathoth. Doho bende ochiwo pache ewi penjo mar kabende inyalo medi kinde ne duol mar IEBC mar tawo chenro mar pogo kiew manyien kaluwore gi bedo ni thuolo osekalo mar timo chenro makamano kaka owinjore kendo yiero maduong' bende koro kayo. Jal bura mag doho mar Supreme ok ong'ado ni thuolo no imedo kata oyo, makmana ne giwacho ni mano ting' mar commissioners mag duol no manyaka ti mana kaluwore gi dwaro mar chik. Doho wacho ni kata obedo ni chik dwaro ni tim pok mar kiew e thuolo mar kind higni 8 nyaka higni 12 kendo tieke dweche 12 motelo ne yiero maduong', okang' madwaro medo thuolo no kapo ni pek nitie nyaka non kendo ket ler malong'o. Doho lero ni mana od bura ema nyalo loso wach makamano ka okalo e lokruok mar chik. Gie thuolo ne ting' ni ir jokanyo mag IEBC mar lero okang' magidhi kawo ewi chenro mar goro kiew kendo od bura bende koro imenyo kanyalo medo chwalo agenda mar siro duol no e medo kinde mar chuogo kiew kaponi kalenda mar duol no othung' ma ok nyal tawo chenro no kanyakla gi yiero maduong' mag 2027. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi kaka winjo Lydia Okeyo kete no e kaka kete e yo makare gie thuolo ne to Ramogi ne wang'isi ni tiere weche motimore odhiambo makawuono kama okil moro e boma Nairobi iluongo ni Chalo Mbobo bende ochiel kod magina gi ma pod ok ong'ere mane tiyo kod pikipiki ma bang'e to leny ma olal kanyaka gi sani jononro ni tiere alwora ma kama masira no timore mar mondo gitim nonro mar yango ni to ere
gimomiyo notim nek makata nek makamano timore to gin jomage ka koro giketo kanyo kaka achiel kuom kama itime nonro mahie ewi wach mar nek magalagala kamano. Jafwambo marwa Ben Kirui nitiere gwenge makono kendo koro wadani wawinjane gima wacho kaluwore kod gima otimoreno gi dhok mar Ngere. When the city lawyer was leaving the city center for home, and when two border rider emerged and shot the city lawyer, whom currently we cannot say his name because we understand that the family is yet to be informed of the incident, but the scene has already been processed and the body of the city lawyer has been taken to the home. So the vehicle that he was using was taken for Angata police station, and what the police are telling, they are yet to identity of the suspects or possible, but the tech who spoke at the scene saying that they are treating the matter as a targeted killing. That they are going to be possibly tracing or checking the CCTV footage, reviewing the CCTV footage. We can tell you at the moment is that the scene has been processed to the Lee funeral. And also we understand that he was shot at Koromogi ng'ikruok matin e weche mag tudruok gi jafwambo marwa Ben Kirui. Kata kamano medo luwo wechegi ka bendo nyisowa ni moko kuom gigo mosetim sani ni obila osechopo kanyo kendo ogeng'o kanyo kaka kar masira, kendo wadwani mondo winjane gima Ben Kirui pod medo lero kotende kod wach masirano. Koromogi Ben Kirui kane leronwa kanyo kaka weche obedo e masira kama okil moro ma Nairobi keluongo ni Chalo Mbobu ochiel kod magina gi joma pod ok oyangi. Nyaka gi sani chenro mag timo nonro dhi nyime, kama kuom gik ma iluwo en wang' dede kata tipo mar wang' dede mar CCTV mantiere alwora mar Apayano ma orie gwenge mag Karen, alwora mar Galeria, mondo ng'eni to gin jomage madiponi ne oidho pikipiki kendo dhi chielo okinlo mane wuok e boma ma Nairobi korie gwenge ma Karen kocha. Nyakwaromogi gin weche momedo luwo ni kendo biro medo mi nonro matut ahinya kotende kod kako obila biro yango ler magiyudo ewi nonro madhi nyime. Nyakwaromogi kowuok kanyo to dhi nyime kod weche manyien. Jokanyo e sekta mar somo oywak ni chenro mar yiero lai mag tiegruok kod sikunde mane otim kod jopuonjre mag grade mar 9 dwe mar achiel ma okalo ne ok ochopi e rang'iny madwarore. Jolony ma otwak e Nairobi e kinde romo mar tiego kit somo mar CBE okoni chenro ne otim ka ok onywak pach jokanyo mag sekta no duto. Bende gikoni moko kuom somo ne onywand ne jopuonjre kendo rameny margi ma ogik bang' somo ok oyangore makare. Judith Omondi ni kod ler mar wachni. Romo mar juma achiel mangima e kar tiegruok mar kit somo mar CBC Nairobi okelo kanyakla jokanyo e sekta mar somo kama oriwo jopuonjre, jopuonj, jonyuol e kinde mamoko. Jogi duto ne oteri e kit tiegruok ma opogore opogore kama oriwo somo mag science, wer kod lony e weche thum, gedo kaachiel gi weche mag stima e kinde mamoko. Ma en romo ma owinjo yar pach jopuonj kod jopuonjre ewi kit penj ma jopuonjre mag jograde mar 9
Winjo time giko higani Kenya Junior School Education Assessment. Ma en penj ma okwongo ma itimo e pacho ka nyaka ne chak kit somo mar CBE kendo ema jopuonjre dhi tiyogo e yango nyalogi ahinya to e kit somo mane giyiero timo e sekondar mamalo kata senior school. It's quite critical that the learners are properly guided. We'll be taking through the learners through the assessment, pilot assessment that a NEC has actually given as a model question or as model questions of what the learners should expect at the end of in next term. Poloni otigo kod moko kum jolonye weche somo mo ywak ni rang'iny mar yiero kit somo kod skunde grade 9 school selection ne ok ochopi rang'iny madwarore. On the issue of the subject combinations, there was a lot of confusion. What we thought would come as educators, what we thought would be the correct way to do it was somehow didn't meet our expectations. Because we expected that if there is a learner that is interested in taking a particular pathway, he would master that. Iko ni kit somo ma opuodh ne jopuonjrego owinjo bed rameny ne gin nyaka chop gidonjie kuonde tiegruok mamalo gino mane ok oneno e kit somo mane duol matayo penje pacho kae ne ochiwo ne skunde. It is too far away now for us to continue designing courses for students, for our children. Because by the time the student possibly is in the first semester, that course you've designed for him has gone obsolete. The doctor of the 21st century is not the same doctor who walked into the clinic with gadgets and books to refer to for a condition. It's a doctor who simply uses technology to get. And even before you get in, you have done enough with AI to tell you what you are likely to be suffering from. Chenro mar yiero gi ne jopuonjre milion 1.2 ne orumo mahao dweche 2 ma okalo ka nyaka sani girito winjo skunde ma oluonggie kod kit somo ma gibiro timo. Judith Omondi, Ramogi TV. Nakoromogi en higni 3 nyaka ne jatend piny William Ruto kaw telo mar piny Kenya. Moko kuom jopiny ywak ewi pek mar ngima kendo gichiwo paro ewi okenge ma gidwaro ni mondo otim kaka lokruok mar reso chumi mathurka. Ripota marwa Millicent Adhiambo nigi ripot ni yo matut. Higni 3 mar tend William Ruto, jopiny wacho ni pek mar ngima oridore mokalo, kakata tero nyithindo e skul en lweny, gino magi wacho ni weyogi mana ka gigwonyore gi pado. Gik moko mane watiyo gogo, bechgi ne bet odok matin. Sani ngima oidho to pesa no be onge. Koro kata kaka yud pesa mende ng'iewo kata mogo onge. Pesa thin to value ne be onge gi value. Inyalo yudo mathin to kigogo budget ok rom. Michop mana kinyalo ruon gi nyithindo nyuka. Samoro kata nyuka ne maonge. Ane awuon ka Kenya osetiyo kodwa maber. Nengo ngima odhi malo moganda oganda mar Kenya ywaka. Kata pesa michulo ne nyithinde school bende oganda mar Kenya ok winj maber. Gik moko bechgi omedre ahinya. Sigana makama bende chalre nyaka ne joala matindo ka giywago medruok e nengo modhi mag tedo, sukari kod mogo, gima koro miyo yuto margi duono piny maru ka giyango ni mano bende koro chuno ni nyaka chiemo ok giyud moromo ne joutgi. 20 liters nanye 1,200. Sani 6,000. Ofla kwe 6,000, 7,000. Kudu kodok pinto 5,000. To chumi okose kwa maber nikech baya sodok piny, jionge pesa. Kuro ka jionge pesa, sales manya uso katal papa, udugo 3,000. To chamo 3 meals in a day. Sani ko wakati, chamo 2 meals. Kasa chamo 1 meal. Mondo kuro balance. Kata mana joriemba piko, bende ywago pek magikaloe, ka nengo mauta magitiyo godo, idho kinde ka kinde, wach maketo nweng'o margi dok chien. Chon yuto ne bet ber, lakini sani, wang'ang'ana chikini kiluo koro ka fuel be koni be, oidho to ambe oinyoa. Yuto inyaka loso kata 2,000 kata 1,500, sani to, en mana moyudre ne mangi donjiko. Kata kamano,
Ok gin oganda duto masoko wang' piny owacho. Moko kuomgi wacho ni rach mar ochumi masani ne obiro kochakore piny owacho mokalo ka gikwayo oganda mondo ode mana nyuok. Uchumi ndio loso ndio. Okanya wacho ni okoloso ndio, lakini koro ing'eni odongi gina riyo to jidoke yiero. Kwa sale anto ganya mana wacho ni wavumulie tu wamime time nikech ing'eni uchumi oknya pande uchumi oknya idho dichiel. Koro mbeo koro obe wasupport gima jagot ni timo. Osebambana nikech uchumi ni piny. Otemo matek mondo mi uchumi oidhi. En mani piny mano yudo ka uchumi no sedhi mapiny modok piny ahinya. Koro gisani warituru kendo wahore uru nikech ang'eno uchumi dhi bedo maber. E sama nengo medo ridore, thoth oganda jo Kenya sundo mondo mi piny owacho oduok chien pek mar ngima ahinya to e mwandu mochuno. Ni mondo oduok uchumi piny, oduok nwa kata mana mogo piny. Nengo mogo oidho nwa, makata kaka wanyalo timo onge. Ogol osuru mang'eny mokete e baje gik moko. Osuru ikogolo odhi pesa dhi bedo ngima dhi dok piny. Ko oket pesa e ground, pesa ok duogo piny ground. Mondo oduoke nengo chien kuom igni ma wadong godo 2 kati ichaki go kura mondo jopak ni Ruto omiyo wakoro wawinjo maber. Ne tem duok no kata ngima piny mondo bede at least kamoro ma levelized. E sama koro en igni adekni, penjo to pod medo mienjo ni to en nyaka karang'o ma oganda jo Kenya pod biro medo neno pek e nengo ngima to kod lokruok mar uchumi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ramogi wadhi yweyo mokwongo e weche manyien mag imore. Tinende ni aneno ka Victor Okuto wuod Nyapondo mar Bungu Kabar wacho ni ogoyo mos mang'eny ne familia mar okil ma onegi. May he rest in peace. Mano kalore kod Victor Okuto. Erokamano Robert Uko Jawalding nena malera ahinya mamboleo obila onego mi chike matiyo e Kenya. Obila onego rit jopiny kigi hiny jopiny. Joramo wiyoga mawuoda hero wacho ni jo janamor kendo Ramogi neno malera ahinya. Fwane japuonj Duncan Kaoro ojuka soja bende Gimasi Ogacho. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV utino ni. Brian Pinky Ramogi neno malera ahinya sibuoche Kanyamkago kendo amor gi weche manyien kaka medo sudo. Erokamano ahinya kuom in bende keto Ramogi TV. Anoka andikore ka kendo lera ahinya nyakwa Ramogi neno ka joma nena achiel kachiel e lai mar SMS ndiko, Facebook ndiko, joma bende ni koda YouTube kocha bende oro ndiko margi. Erokamano makamu ng'isa ni bati wecho bila ibiro riema kare kabisa kaluwore gi chike mimedo ketie piny Kenya mar neno ni girito ngima oganda. Makamu wacho ni afwane jatende Super PS Dr. Raymond Omolo owad gi waziri Opiyo Wandayi wacho ni olamo negi ngima malach ahinya kaachiel kod nyathi kich mano Gen Z mwenyewe Oburu Oginga. Mano makamu ema wacho kamano. Erokamano ahinya makamu kasano ka Okoth Okoyo mar Sigomre bende nitiere koda ka wacho ni mano Archbishop Okoth Okoyo wuod Nyasagore Degmo wacho ni yani ni malera ahinya nitiere Sigomre ka kendo weche manyien donjo maber ahinya. Mor kaka weche medo mulo. Erokamano ahinya. Osako Junior bende ng'isa mano wuod Kabonyo Kanyagwal koni bati yaneni TV naka kendo Ramogi TV ema wiko. Wayudo ng'eyo kuom gik ma osetimore, gik matimore gi mamedo timore kod michano tim mana kokalo Ramogi TV kendo erokamano nya poch gi pak ne Ramogi TV. Erokamano Osako Junior en bire poch gi pak bang' nyochane koro yango tero jamni chiaye makoro podho Kenya achiel kachiel e gwenge mag Kibos kocha no mano gwenge mag Kamrongo. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Opiyo Ndwari wacho ni gadieri obila tiyo marach kuom jopiny. Ayie gi nonrono mar kinde duto gimed keto maino eno ni girito ngima jopiny to ok chando jopiny kata keto gik moko manyalo miyo jopiny ok bed kod gi gadier. Aneno ka endi ka John Pesa mano bedo ja od bura ma Migori e od bura mar 10 koni an bende acholo mosmara makende ahinya kaluwore kod tho mar Dalmas Otieno. Koni Dalmas ne wasomo godo rapogi kanene form 3 anane form 1 kendo en achiel kuom jogo mane osira kata mana e kinde ma kon donje od bura kanen waziri. To kopogore kod mano bende nosiro weche mag somo kata mana goya rambe sama nigero library mar rapogi kendo mar Nyasaye med miyo
familia mare ocho makende gi jo Migori, jo Kangeso, oganda jo Kenya duto kuom mwito thuon machalo kaka Dalmas Otieno Anyango. Erokamano nya John Pesa, in bende kineno Ramogi TV e otieno ma kawuono nyakwara Ramogi. Agithulo ni we akawiyo gi kanyo kaduogo poran gi weche mamoko manyien ma en oimore e Ramogi TV. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machini kendo nyakora Ramogi bang' wuok e yweyo, wayudo ni ji makwan gi romo 2 million ni kod achiedh nade maduong' mar koso chiemo e kinde ma nyithindo mathoth ni kama rach mar yudo tuoche ma ikelo kod nok mar chiemo. Ma en kaluwore kod lipot mogol ewi chal mar dero mar chiemo e pacho ka, mogol kod duol marango chal mar chiemo moromo. Simfrus Okinda nigi ler mar wachni. Lipot mar duol mar Integrated Food Security Phase Classification nyiso ni dero mar chiemo e thoth gwenge ma pacho ka dhi ka duono, ka e thuolo mabiro onyalo bedo kama rach moloyo. Kaluwore kod jolony, e thuolo machakre dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 higani, ka koth ok ochwe maber to ji maromo 2.1 million nyalo biro bedo kama rach nikech kech. Kamano bende, lipodno nyiso ni gi e thuolo ni
Jo Kenya milioni 1.8 ni kod ke. Kuom kwan ni nyithindo mohewo 170 ni kamarach ka thoth ginitiere counties mag Turkana, Marsabit, Mandera kod Baringo. Nyithindo ema ni kama tek moloyo. Moyo nyithindo 700 manie bwo higni 5 ni kod nong'no kendo dwaro thieth mapiyo. Mamoko moyo 170 ni kod nong'no marach ka ngimagi ok ni kare. Mine moloyo 109 madhodho kod mapek bende ni kod nong'no. Jolony mag chamo chiemo makare koro golo siem ni chal mar nong'no e kaunti 15 keto ngima ji kamarach kendo keto yot mar yudo tuoche kaka nyaldiema, malaria e kind mamoko ka onge okang' mokaw mapiyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Familia moingo 10 gwenge moko 3 e sub-county kata sub-location ma East Kochieng mayudore Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay kwano lal kaluwore gi masira mar koth mane ochwe gi yamo mapek kendo weyo ka udi okethore. Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich no luwo wach ma midhiero mar koth mane ochwe kod auka kata yamo mapek kendo miyo wasigana yo machalo kama. Koth mapek manochwe gi pek kod auka yamo odhiambo manyoro koro weyo ka jopiny mowuok e miere moingo 10 e gwenge moko 3 manitie sub location ma Kochieng e kar chund bura ma Ndhiwa kamoting'o gweng' ma Buoro, Kombe kod mano ma Manyonyi odong' gi lwetgi nono maonge kama ginyalo jote bang' ka auka yamo mager ne owalo wi tat utegi. Pamela Oko ma en chi liel masira no ne oyudo e ode kaachiel kod nyikwaye e kinde ma koth mapek no ne chwe kendo auka yamo mager ne owalo wi tat ode ma owito mabor kendo kelo kethruok mag mwandu e ode kanyo ka Antonio Otony kod nyikwaye kinde masirano. Opoya ka ne yot gi joge na gi nyikwaye na koro Nyasaye no wena ngimana malite maneno gima notimore kuom mapek jodalawa gino goya piny maninda taro momil kuoma to wena ngimana oto dhi gweno tho gimora moro onge aonge go jodalawa na nindo mana oko koro akwayo mana kony gi nyikwaye jowadwa. Familia go eko thothgi ne ochuno mondo nibede koyo otieno mangima bang' ka utegi ne yamo osewalo tatgi. Bende giywak ne jambgi matindo ne olal e kinde masirano ka moko bende koth ne onego ka sani koro gidong' nono maonge kama ginyalo chwe lwetgi bang' masira mar auka yamo magerno. Koth nogoya gi nyathi ka koth obiro ot gi nyithindo te e ot kaka dang' atimra onge polo biro matek mowalo wi ot koni gi koni kod nindo teno dhi makata kama ninde onge nyithindo koth ogoyo makata sani nyithindo jako ng'ichni. No biro kod auka mowalo na ot magik mane an godo te machalo oduma ongede gige nyithindo te yamo no ka modhigo. Jamni noni no me pa magara ye rombe na rio prola nyaka tan gidie kariyo kora kuma ne gidhiyo koro ndiko mayagi akia motobo gwento koro kanyal kwano ang'ama ne konyo gi gige ne arem mubunge marwa MCA Governor Joel Visans Juturwa. Koth mapek no bende nokelo kethruok mag mwandu e skund primar ma Buoro, dispensary ma Buoro bende nowalo wi tate gino mane ochuno mondo loro osiptandno kaluwore kod kethruok mag mwandu. Jalup ruoth ma kono Kennedy Oyugi kwayo migepe mopogore mag piny owacho mondo yo konye familia go. Mabati owal kendo yedhe manitiere yedhe otiyo ketho kabisa. Magimodong mwanyalo kwano malongo kaka hospital onge. Abuoro primary wayudo ka school kanyo be no kete gik moko kabisa. Tangi gini no baro chope no gore piny. Nyaka seche gino sa report mano ayudo thuolo kwa gi jatelo manisi. Ne yo Red Cross problemo kendo nyaka oket pedalo thuolo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jalup jatan piny Kithure Kindiki okoni sekta mar bodaboda osekelo yuto ne ojende mathoth mapacho ka kendo odongo chumi e yo makare. Kindiki ma oloso e romo mar bugo yuto mag joma tindo e kaunti ma Tharaka Nithi omedo ni jonjore mapondo e sekta mar bodaboda ibiro kolo oko kendo sekta no dhi dong' kaler kendo ji matiye nyaka luwre kod chike. Omedo ni sirikand Kenya Kwanza temo duto mar bero sekta mar thieth kod apaya makonyo jopiny e konde duto mapacho ka ma ok giyiero gweng' moro amora. Sisi katika serikali tulikuwa imetuleta hapa. Leo hatuna mambo mingi. Wanabiashara wengi ambao wako katika sekta ya uchukuzi wa bodaboda ni watu ambao wanatii sheria, wanafanya biashara yao kwa njia ya uaminifu na sio wakora, sio wezi, ni wanabiashara. Na wanataka kufanya biashara yao kama mtu mwingine yoyote yule. Walindwe na serikali.
na pia wao watii sheria. Lakini kuna baadhi ya wengine ambao wako kwa hiyo sekta ambao wanataka kuiharibu hiyo sekta. Kuna watu walikuwa wanasema ati Meru ati hii serikali haitakikani Meru. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Hii serikali saa hii tunaharakisha hii Meru level 5 hospital ifike level 6 ikuwe kama Kenyatta National Hospital. Tunaharakisha tuanze ujenzi wa Nithi Bridge ambayo watu wengi wetu wamepoteza maisha. Tunajenga masoko 21 katika Meru. Gakoromone ndio hiyo. Sasa alafu mtu mwingine anakuja hapa na Kiingereza ya bure na Kiswahili, alafu anasema sijui itamu ngapi. Riwruok mar weg nyamburko mong'ere kaka Mass Mobility Operators Association oseyo joriembo mag boda kumo wang'o nyamburko magi e kinde mag yudore masira mag apaya. Weg boda bende ywak ni jomatatu ochayogi kendo tend arita nyaka koro wuog oko mar resogi. Cynthia Onyango nigi mathoth. Bang' weng'o mar nyamburko mohewo adek e thuolo machuok kende bang' masira wuokie, ywak osebet ni joriembo mag boda kawo chik e lwetgi kendo wang'o mtokni mokelo masira makamago kaluwore kod mirima magingo. Riwruok mar weg nyamburko koro oseyo tim makamano mar wang'o nyamburko ma okelo masira. These vehicles that are being set ablaze are not ordinary machines. These are drivers of the economy of this country. Accidents are, however, tragic, must never be met with mob justice. Kenya is a country governed by laws and established institutions to deal with such cases. We call upon boda leaders to take responsibility, educate their members, and ensure discipline among their leaders. Kenya cannot afford to have roads turned into battlefield. Gikwayo tendarita mondo donjre wachno, magiwacho ni dhi ataro kod chike matayo apaya, kendo nyayo njore kod kethruok magarita. We call upon the National Police Service and the Directorate of Criminal Investigation to swiftly investigate and prosecute all perpetrators involved in these violent acts. Kiseriembo marach. Nigi biro ka gitero ging'eny gitelo mire kato giwang'o ni ng'ato gari. Mano ok yo odimbore kendo ana kwedo wachni kabisa. Korka korgi, weg boda bende ywak ni weg nyamburko chayogi kendo kata ka gitimo ketho magikelo masira to bila weyo gi thuolo. Kienda wewe mtu wa boda umepigwa, umegongwa. Asikizangi mtu wa boda. Anajuanga mtu wa boda akona makosa. Ama askari wa traffic wakuwe guided kujua kuhandle mtu wa boda ni mtu kama mtu wa gari. Hapa town watu ni wengi sana, tumeona hapa penye tuko hapa wamekufa watu wengi sana, wamegongwa hapa. Na kesi haiendi mahali. So hii kitu inatokana kuona magari imechoma kwa barabara ni hasira. Gimako chung motegno ni midhiero no inyalo mana resi kaluoro bedo e kindgi kendo ratiro bende oyud ne jogo duto ma oyudo masira maonge akwede. Njore bende gidwaro ni tend arita kwe okedgo e sekta no. Majo miriambo kaka town service go iko gin mag polise gi. To polise ko oge mawan godo gi shida nikech gimako almost seche duto te. Koro kituome kata kutuomi tinanka kinyalo gi case koro jawabiro gi ichwang gimakelo manena na ichwang. And people should know that whenever you cause a mayhem and burn someone's car in your area, there will be a serious crackdown on everybody that operates in that area. Then the border riders will take the laws into their hands and protect their area of operation. They won't allow someone to come and destroy their area. So I think that is what should be done. The IG should put a crackdown to these criminals that are operating and jumping around and going scot-free. Ekinde mayuarruok pod dhi nyime kind kweth ariyogi, luoro koro nitiere ni ponono tend arita kwe kodonjore mapiyo ywak makama to ngima jowuoth ema koro kidek dong'e andaki. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wan mana weche mag jo boda nyako Ramogi en ni kweth mar joriembo boda ma bende gin obila mag jela ma Migori kod kweth mag joriembo ma gin raia machung'e kar dak mar Oso e boma ma Migori ni kod ywaruok mapek e yore mag tij boda. Joriembo mag boda ma gin raia ywak ni obila go mag jela ma odonjo e riembo boda kendo loso stage margi osebedo kasandogi. Jafwambo marwa ma Migori Jojuma noluwo wachni kendo my report. Ywaruok e kind kweth joriemb boda magin raia kod kweth ma joriemb boda magin obilago mag jela ma Migori. Kodhi kawo tich but gorofa to dhi ogoye nyororo gi achiel kuom officers mag prison. Ne okawo tich kanyo kaka ng'a
chunwa wan kaka jo apiko maka wadhi wang'ado nyororo no. Kweth ariyo gi mende kinde mokal ne tiyo kamoro achiel kendo ne gichung' e stage achiel e kar dak no Maroso. Sani opogore kendo kweth mar obila mag jelagi oloso stage margi giwegi moting'o ji 10. Lipot mogol kod ten bodaboda magin raia wacho ni pogruok ne obedo e kindgi bang' ka moko mobilagi ne otamre luwo chike magiketo kaka ruok ma jodem bodaboda machung' e kar dak no Maroso. Hawa maafisa ni kama walikuwa wanajiona ni kama wako na crown, so hawakwenda kufuata sheria za kikundi yetu, so ikabidi tuambie watupe nafasi kidogo. Wakianza kuingia kwa hiki kikundi walikuja na fujo, kutoka wametoka na fujo, so ni kama walikuwa na nia fulani ya kuenda kufungua hiyo stage yao. Hiyo ndio nia yao walikuwa nayo hapa Aroso. Joriem bodaboda gi magin raia wane yurok mose vidi kindegi osemiyo obilago marimbo bodaboda koro keto negi tong' mok ginyal kawo jowuoth e kuonde moko e kar dak no Maroso. Gin bende koro kelo yorok e kindegi. Stage gi no ne giwacho ni ok gidware ng'ata miluongo ni raia. Stage gi no gidware mana police officer kende mar prison. Ka wawuok ka wadhi kalo stage gi no ka wadhi kawo customer malo kaka wakawo ga pile, igoyo wanyororo. Kare migi transfer gidhi gimany kuma mabus nitie gidhi giriti. Giwe chando raia mamanyo pesa ka emonyuolwa, ka emwabro thoe. To ka koro gidwa ketonwa boundary ni kik wakal kamoro, to kanye kuma wayude chiemo be monyuolwa koro gidwa ni wadhi kanye. Joriem bodaboda gi magin raia ma oting'o George Saitoti wacho ni obilagi osebedo kabwogo ngimagi kendo gisego lipode 4 ka obila to pok okawo okang' mar chik. Gisebedo ka gibwogo kit ngimawa, gisebedo ka gibwogowa nyaka kuma watiyeni. Omiyo joga matiyogo chunygi ok mor nikech jogi gin joma ndiko kod sirikal, jogi gin joma chamo msara. To wan raia ma kawaida ma wan piki ni mwategemea. Wamekuwa wakituthreaten, wako na maobis ati watakuja kutufanyia vibaya. Giwane bende gisego nyaka lipot ne tendo obila ma jela ma Migori. Kata kamano kinde osekalo ka okang' malong'o mosekawo to koro onge e kinde mabende obilago matimo lalo mar bodaboda koro medo bwogogi. Wasewuok ma wadhi nyaka prison kuno mowaromo gi jatend jogi. To wachonwa ni dhi uru, abiro luongo jogo bang'e, kasi luongogi to wabiro gonu simu. Sani it's over, osekalo jumbe 3 pok ogonwa simu gimoro amora madhi nyime wakia. Joriem bodaboda wacho ni dwaro margi en mondo koro okaw okang' mar chik ne obilagi mag jela. Bende giwacho ni koro osethiro wandgi ma bodaboda e kar dak no Maroso. Sirikal kanyalo donjo wachni ka kamano to giresign giwe tijgi mar polis mondo gibwa riembo kod gi pikipiki moriere tir. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kaka naseng'ise nyako Ramogi kowuok Migori e weche mag bodaboda. Koro wadonjo Migori kendo e kona machielo katininde ni chendo mar ng'e gwenge wa pod Millicent Adhiambo luomonwa nyinge mayudore e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono nyako Ramogi sigana mar gweng' miluongo ni Rayudhi mayudore e kaunti ma Migori ema koro Millicent kaachiel kod yawa modak kono kolonwa ma ng'e gwenge wa kawuono ni. Nyako Ramogi ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chendo ni mar ng'e gwenge wa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge oke kaunti ma Homa Bay ofuyo ma odhi opiyo e gweng' maong'ere ni Rayudhi mayudore e kaunti ma Migori. Ka iselimo kata isewinjo gweng' ma iluongo ni Rayudhi, ang'o mabiro e pachi? Nyako Ramogi kapok wayudo adiri mar wach kotenore kod nono mar nying gweng'ni mar Rayudhi. We wawinja nena ni pa jodak makae to chalo nade kotenore kod gima dine mi chak gweng'ni ni Rayudhi. Ne nitie yien moro kama niluongo ni Rayudhi, nong'eny kuondgi. Ne en yien manyadundo kama. Ne en yien manyadundo kama to nochalo gima nigi kuthe kama. Koro nong'eny area ka. Emomiyo ka nochak ni Rayudhi. Nitiere Roman Catholic ma nitiere miluongo ni Rayudhi. Koro ka nosebedo obedo popular, no koro villagers be koro chako wacho ni ka ber mondo luong Rayudhi. Gweng' mani nochak ni Rayudhi nikech kama ne nitiere en kamoro matin mane go mipira. Kaeto Rayudhi no ne nitie yien moro kanyo ma kata kopo ni watieko to wabede tiende. Koro Rayudhi no ne ok en yien achiel kende, ne gin yiende mathoth kanyo. Rayudhi ni nochakore kaluwore gi kanisa Catholic mane nika. To yien moro bende ni kanyo ma
ne mar Rayudhi ka jaduong' Ambrose Mitende nokelo kanisa kanyo, koro nong'ere ni Rayudhi Catholic Church. Mana kamano, mano paro mopogore ma jodak oselieko kotenore kod nono mar nying gweng'ni mar Rayudhi. Koro we wawinj anena ni adieri mar wach motenore kod kukune ni kanye, mano miyo ochak gweng'ni ni Rayudhi to nochakore nade. Ne nitie kanisa moro noket kamar Catholic, to kanisa ni ne nitie yien moro ne ni tiende kanyo ni Rayudhi. En mane ne noket leme tiende momiyo noluonge ne Rayudhi. Ne en yien moro ma ogar kama to kegore kama to ite to ng'ich. Koro miyo dhulu luonge ne Rayudhi. Koro omiyo ka nochak Rayudhi. Koro bang' mano to dhi adhiya kamano ma skul be kochakore be mana kanisa no. Koro we wawinj anena ni Rayudhi ni humbe landore kod weche kata timbe mage. Gima watimo Rayudhi ka en mana pur, wapuro tiang' goduma, rabolo ni kuondgi, yien be wajopith mag yien. Korwako ni pure, ji mang'eny puro tiang' to gi ohala be nitiere, ng'eny ji timo ohala. Kaka ong'ewa ka nitie ka especially kaka jomatindo nigi club moro ka. Koro club no ng'ere makata dhi mna kanye tiwacho ni Rayudhi Football Club nitie kae. Kae to nyithindo bende masomo mantiere primary ok giracha ahinya kuom kalo. Rayudhi ka gimwang'ere go ahinya mokwongo en Rayudhi Football Club. Mar ariyo, Rayudhi ka kar maendeleo. Ka kar maendeleo mar biashara to gi pur. To bende gweng' mar Rayudhi osedongore e yo moro amora nyaka ne ochakre. Dongruok ma wan go Rayudhi ka en waneno ka sani wan gi lam ka mayom, waringo mayom, gedo waneno ka dhi maber, ok orach ahinya, but pod wadwaro maendeleo. Kata king'iyo Rayudhi primary kaka ogerore sani opogore kaka ne en chon. Kasto nitiere private schools moluoro sani Rayudhi ma opogore kaka gi chon. Ndara be king'iyo ndara sani en ogoe lam to chon en ga rough road ma nokober sana mostly ka koth ochwe. Sani koro Rayudhi osebedo maduong', en gi primary chakre ECD nyaka koro en kama koro gike no nyaka ochako nyuolo nyaka secondary school bende wan godo kanyo. Wan gi stima Rayudhi, mano dongruok mane onge chon. Mar ariyo, wan gi secondary school mano chak igni mokalo. Mano dongruok mosebedo ka. Rayudhi ka wan gi dukni to gi wach somo man malo ka. To gin rem kata kwayo mage ma jogweng' mar Rayudhi gombo ni okel e gweng'ni mar Rayudhi mondo Rayudhi odongre ometni ochal kod kuonde mamoko. Osiptal waonge go machiegni ka, waonge dispensary, walao dispensary mabor, wagombo ni kinyamiwa dispensary, osiptal wanyabedo maber, wadwaro police post onge gweng'wa kabe. Waonge chiro mamine nyalo use, kaka wan mine waonge market, to gi lights be onge. Wan gi kibendni moko matindo tindo mawatime business but lights onge. Makai uso nyaka late hours, koro kaka inyalo dhi ot nyalo tami. Koro chunowa ni wang'ado time bedo ma short by gimoro saa 10 kata saa 11 kama isechako pak to sego koka yudo ka joma nodhi e tije biro mondo onyiew gik moko. Wadwaro ni sikundwa mar primary kod secondary school obede malo makata kopore nyalore to ok ni wan mune udi mar chieko gi wamanye kata kamoro mondo gerre gorofa mondo obed malo makata kopone ng'ato nwang'o to wacho ni Rayudhi tino ger ka gorofa. Rayudhi ka gimware mahinya en kama chalo chiro. Kech ka biashara nitie, wan gi biashara matimore Morning Star ka. Light debed kama duong' mar security light mag biashara tichako chiro Rayudhi ka dobedo kama lich ahinya. To atemo kwayo ni kaber kaka sani sirikal wan godo machiegni ni otem miya gik moko manyalo timore Rayudhi, kech
machalo kaka gedo, machalo kaka skul mar secondary nika, to secondary no onge gedo maber, classrooms onge go, onge kod lab. Lab no be wadwaro. Koro ka jumbe maero waka nyalo yie, to tema tek mondo mi wata lab. Pur wan gi sida. Nyo watero niang'. Niang' no poko miwa nyaka sani en dweche madhi 2. Koro wamako mwadhi yudo akeni usegik 3. Koro wapenjo sirikandwa mwan go oparwa nwan jopur wadwa timo nang'o nikech sani niang' adwa nado mbolea onge, joma dwa na onge, pesa be poko miya. To gima timore soni gaje botamwa ng'eyo ni transaction mantiere en nang'o. Nyakwaramogi mana kamano gikanyo mwachopo gode gi komatelo makawuono e chendoni mar ng'egwengewa. Medikete mane wang' joe mar Ramogi nikech kae emomedo keloni nonro mar gwenge mopogore. Onyalo bedo gweng'i kata mara, omiyo warom kendo juma manyien kuma duogoni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti Masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Winjo kaka nonro mar Rayudhi chalo. Owuok Migori wadhi nyaka gwenge mar Rarieda e kaunti ma Siaya. Tiyo gi kiluwa ma kopodhi e nam Lolwe en achiel kuom midhiero ma osethiro sekta mar lupo kendo duoko chien kwan mag rech e nam Lolwe. Jotend dhowedhe e kaunti ma Siaya koro nyiso geno margi mar chako apedha ne jogo matimo kiluwa ma kamago e dhowedhe mopogore opogore. En ni kiluwa mopodhi kende ma oti godo e nam Lolwe. Gilero ni kiluwa maricho go duoko chien kwan rech ni margi mako nyaka nyithi rech ma pod tindo. Apisa maduong' e migawo mar pur, pith kod lupo e kaunti ma Siaya Elizabeth Adongo olero ni giseketo kenge mawinjore mar jiwo sekta mar lupo kaka miyo gige pimo rech e kind sir mamoko mawuok e sirikand kaunti ma Siaya. Out of that effort, wayudo gik moko matin from weighing machines, chairs, wayudo gik ma ginyalo repair go offices, gi gik ma opogore. Koro gik ma gidhi timo gi en part of the bigger effort ma the county katiyo gi jo BMU temo mondo wa empower the beaches. As you know, ni Siaya, a third of the Lake Victoria lakefront ni Siaya. Kata ji oti gi lake in a safe and secure way. Mane momiyo wa put a lot of efforts in monitoring and surveillance. Mar ariyo, watemo mondo nam ma wan godo ni the blue economy obed gima nyalo loko ngima ji. Kendo gima chaka kwane BMU Sumawa ni mondo mi BMU county yudo osuru maber, nyaka gin be gi control giduok kiluwa maricho piny ma beaches magi mondo wane ni wanyalo keto mabeyo moko ma koro rech ok rume na mahinya mondo county yudo revenue. Nyakoromogi wakaw yweyo mar ariyo dakika en 56 bang' saa 3 mar otieno. Magi gin weche manyien mag uimore ma biro ni achiel kachiel. Kapod wan gi mamoko bende mapok wakelo ni ma ka idwa ni mondo ing'e gigo duto mane wachopo kendo waiko yo manimba to pod ikete mana Ramogi TV ka nikech ma e odwa Nyakoromogi. Erokamano ahinya. Wilberforce Otieno wacho ni piny ochomo kanye ud tsunami. Piny ni ochomo kanye yawa. Wuon ng'ato ne watich ne ochomo ot kasto ichame magina yo malich machalo kamano. Pod aoro mana ote maga mag kuyo kod lit kaluwore kod masira kachiel kod nek mar okil ma jomoko lal kod ngimane. Ramogi TV neno maler ahinya mano Bon Japesa wacho ni Dalmas Otieno ne ondike tich kendo lit na sana. Joma Dalmas ne ondiko tich nyaka sani koro chopo maingo 600 pare. Kero kama na Bon Japesa kendo mos makende ahinya kaluwore kod kuyo ma in goda. Toti Cardinal mar jomiel mar Migori wacho ni Dadi Cool amora ahinya kendo weche manyien donjo na eyo makare. Apoj gi pak ni Ramogi TV. Father Peter Jwang Orono mar Kisumu nyisa ni bati ni eyo makare kachiel kod Vina Mpesa Mariat bende nyisa ni aneni eyo makare
kendo amor ahinya gi weche manyien mag oimore chopono yo makare mano Charles Osako Jr. ma wuod Kabonyo Kanyagwalo ng'isa ni bati pod an mana kodi kendo pod anyonora ang'iyo kaka weche manyien kaka piny ringo nikech wapiny wakao mana kaka ringo kokalo Ramogi TV kendo kamano Osako Jr. mano wuoyi mancha ne wuok modhi oneno kaoche jokamere ne gi dhiang' machalo chwarni wacho ni koro kao omako bad nyako ayanga ma onge mendni kata min owach puoch gi pak wuod Kanyagwal kuom bedo wuoyi majachir wuoyi matuon ka ji dhi kendo ka ji duogo erokamano ahinya nyako Ramogi. Weche medo molo ka kendo ji medo ndikona e yore ma opogore opogore. Ano ka Morris Dianga wuod Kamgundo bende nyisa ni bati antiere weche manyien mag oimore piny ni nyaka koro ji ne matuta ahinya mano wuod Kamgundo nyisa ni aneni maler odaka jaod bura mare Midusa Mako Gola Nyamita mondo afwane pod wariwore kode ywago Dalmas Otieno wuod Bade Boyo wuoyi mar Airi. Erokamano ahinya in bende kuom keto Ramogi TV. Christopher Jadolo mano Christopher Malela wacho ni wach mamako dhoga en kaka oneg wakili mad Mogika wuoro kaka jalup jatend piny mane odhi choko e ofis Rigiji be tije tek e Kenya ka. Okay, mano kako wacho. Wadhi e yweyo nyako Ramogi weche ok detieki kaduogo to pod an gi weche mamoko e Ramogi TV ka omiyo kik idhi mabor. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by Land Cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Gwang iwito gi lawe, matiende ni gimarach ijwang'o ajwang'a nikech onge berne kata matin. Sayudo nyodo nikelo nyako chia jolokore nyeje lungani sandi nango nyako chia nigi yere kendo jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kadhono Mondi yud skiza tune mar wendni di mana star 812 star 784 hash to ise mana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te. Machiegni nyako Ramogi koro wadonjo weche mag tuke. Gondi abich kowuok kuom jotugo Michael Olunga, Ryan Ogam kaachiel kod Collins Shichenje omiyo tim mar Harambee Stars loch e kindgi gi tim mar Seychelles. Tugo manobagi alap ma Moi International Sports Center Kasarani. Kenya omako thuolo mar 4 e chung mar timbe e grup mar F. I've cracked the Seychelles back door here. Well, for Coach Brendan McCarthy will applaud the attempts and applauders of fans, that is the Kenyan fans. Now here's the ball that was then played to the far post. Oh, the Kenyans are knocking. The Kenyans are scoring. Oh, beautiful flight of the ball. The Kenyans. Can we see a third goal in this instance? Chips it over. Oh, denied by the crossbar. The follow-up.
gets them a goal. Oh, the Kenyans are having a good time in the final third. Time, that is. Sir Michael Olunga. Ooh. That was powerful. Keeper went the right direction, but it was just so fiery. That's edit to number now. Good rotation of play here. Oh, beautiful header. Oh, well orchestrated goal too by the Kenyans. Oh, asking questions. When are they going to find the final third and just convert those chances? Good swing of a ball. Bang chung ne piny Kenya tuke mag adhula mar nyiri tuke mag sikunde Afrika ma ugwe manobagi e kaunti ma Kakamega dwe mokalo. Jogweng' Mangunya sub-county ma Ugunja nobago nyasi mar tipo mar rwako pacho kendo dhialo jatugo Immaculate Atieno ma jahigni 12 e kinde chenrono duto te chenrono mag somo ne ochung' e sikund primar Mangunya ka jopuonj kaachiel kod jogweng' nobiro kanyakla mar dhialo jatuk adhulano ma giwacho ni oting'o nying-gi malo. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo ne oyuoro e nyasino kendo omiyowa ler mathoth. Nen mor matamre gi nono e kinde nyasino manochakore gi wuoth e dier boma ma Ugunja ka biro achiel kachiel kotelie gi joriemb apiko nyaka e sikund primary Mangunya mani chiegni kilomita 3 kowuok e boma ma Ugunja ka jopuonjre to kod jogweng' noromo ne Immaculate Atieno gi mor mokalo. Immaculate manoten gi jotugo wetene mag klab Mangunya Starlets kaachiel gi jonyuolne ne ok nyal pando mor mare kendo nyiso lek ma en godo e wach tugo mar adhula. Nawashukuru wote wazazi, the community, teachers yenye wamepanga hii mkutano ikakuwa hivi. Nawarudishia shukrani wazazi wangu wenye wamenishika mkono hadi nikafika kule East Africa. Dream yangu ningependa iende mbele, natamani kuchezea Harambee Stars kuanzia under 15. Lek majapuonj maduong' Mangunya Primary School Dorcas Wanga to kod coach Mangunya Starlets Migosi Anderson Ochieng nigi adieri ni Immaculate nyalo biro chopo ka omiye sir madwarore. Pok wachopo ga East Africa to pok wa attract ga attention maji mang'eny kama. Koro gimwalamo ni Nyasaye mondo parnwa nyathini ka odhi mbele. Next year odhi e junior school. Pod en ga lot of potentials. Watem mondo wajiwe to arango an koka kora an daher mondo nyathina ni ogoch nyaka Harambee Starlets mana kaka chiel kuomgi Ugunja kae osetero joma ng'eny achiel kuomgi mabende ong'ere kaka Brenda Chieng be wuok mana machiegni skul machiegni ka obende en ja Harambee Starlets koro ma osiepne mana dagom sana mondo bende ochop kuma Brenda nitie. En nyasi ma jonyuol Immaculate Jojo Nyango kod Judith Akelo wacho ni kata gin bende nokawo gi buok. Nawuono ka ng'eyo ni nyathini nyalo menye jomida nyalo menye nyathini nyalo romoni nikech an nyathini gino kawo guoro sana okang'eyo podo ka mini Imani en nyathi men guluo kendo tugo motugo no ketie chunye gu pache kendo ketie kinda tan gu kwai kende kanyalo yudo ng'ama nyalo mako bad nyathini Nyasaye ogwedhu mang'eny ange gima dawach mang'eny Nyasaye ogwedhu mondo mak na nyathini bad mondo dhi mbele. Tim mar adhula mar nyiri mag Kenya emane obedo joloch e kinde tuke mag sikunde Afrika ma ugwego eko bang' kane gitugo ma ok ologi nyaka gitieko tuke go. George Amolo, Ramogi TV, Ngunya Primary School, Siaya County. Ramogi puoch gi pak ne Immaculate Atieno kendo wakwayo ni obiro yudo sir makare mondo dhi nyime gi talanta mare. Kowere kod mago ni klab mar Gor Mahia biro rankore gi klab mar Simba odiochieng' makinye piny mar Tanzania e tuke mag osiep. Simba dhialo odiochieng' margi odiochieng' makiny kama en thuolo makare ma kocha mar Gor Charles Aknor dhi tiyo godo e ng'eyo chal mar jotugo mage motelo ne tuke mag lig mar piny Kenya season manyien. Kama nilivyosema awali, Simba ni baadhi ya timu kubwa katika region ya East Africa na hata Afrika. Kwa hivyo ni platform kivingine kubwa sana kwa sisi wachezaji kuonesha mchezo mzuri. And you never know, mtu akicheza vizuri anaweza kaonekana, kwa sababu mechi ya kesho ni mechi kubwa baina yetu nao. Kwa hivyo ni mechi kubwa. 4 weeks ago we've started training and we believe that we've had a couple of matches and we know there's progress from our boys.
But this time around, this will be our biggest match. And of course, it's very important for us to present ourselves very well before our league starts. There has been a lot of information that we've given the boys, and we believe they have to retain it and process in the game of play. And so we're looking forward to the Wednesday match, tomorrow's match. For us, like I said, it's a training match, but a big one. Watieko weche manyien mago imore tinendeni. Aneno ka jomoko wa some otimo kari adek. Opole Taso mare na Coach Migori wacho ni Bati ni yo makare kendo amor kodu kabisa. Kasto Bati wan gi shopping center miluongo ni Wang'otong. Koro tudauru gi Millicent obi otime nondore ne Wang'otong. Isaya Koranja Jerwe mawacho kamano. Azum Kapeta bende nitiere kanyo yo makare. Sa director Dominica Akuko kachiel kod jaode Lilian Akuko amano doctor owacho ni Musa Inyane Dalmas Musa Inyane anyuola mag Dalmas Otieno kaluwore kod tho mar Dalmas Otieno Anyango mabende ne en jachung' motegno ahinya kendo jasiasa mathiring'inyi e gwenge ma Migori. Erokamano nyakora mogi. Manigi chakruok bedo gi giko, poch gi pak. Jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno Nyara Goto Simbo Ugunja. An bende nyinga en George Bati Daddy Cool wuod Tsunami. Iloya mosiro weche manyien gi timo director mara Obado yudo picha maga kachiel kod Asusa bende ni kanyo ndo chalo kachiel kod jalony to kod Wuda Sona Ken Muga gi jatenda Jay Bonyo. Dutete gi reporters wa dutete mano cherre mokelo weche gi poch gi pak. Kinde duto watimo ma mondo ibed gi ng'eyo kuom mago matimore gweng' mani machiegni kachiel kod mago mani maboyo. Ka kamano bed gotieno mokwe uriti masani. You don't want